Japuonjre manoyudo marks 398 e penj mar klas 8 mokalo mayande tiyo e kar chwako nguru kod mano ma bende noyudo marks 374 manosedok nuoyo e grade mar 6 bang' bedo kod midhiere yudo sir mag somo koro oyudo sir kendo gidhi donjo e skul. Jafwambo marwa Joe Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Pek mar ngima omiyo thoth jopuonje manotimo penj mar klas 8 mar higa mar 2013 obedo kod pek e donjo e klas 9. Moko kuomgi osido kony kuom oganda mang'uon, ka moko bende pod okomo pacho kamanyo kony. Justin Owuor mane osomo e skul primary mar St. Anne Junior kendo yudo marks 398 ma omiye thuolo e skul sekondari mar Kapsabet en achiel kuom jopuonjre ma okalo midhiero. Kata kamano, gigo to koyudo kony kuom ng'at mang'uon wang' kaka Rolex Wasonga. Rolex Otieno Wasonga emosemiya kony, to an gi mor e chunya mang'eny gi kaka no okawo full sponsorship mara kendo notimona shopping. Kapok gibiro gikawo nyathi magidhi ging'iewone gik moko mondo odhi ochak donjo e skul. Awinjo maber nikech awinjo koro an gi yot. Somo mar Justin Owuor en gima engineer Rolex Wasonga okawo full sponsorship mare, kendo Justin Owuor dhi somo form 1 nyaka form 4. Kane pok oyudo kony, Owuor ne osebedo mana katiyo e kar chwako nguru kama ne chule omenda maromo Sh100 odiochieng' kodiochieng'. Omenda ni ne ogeno choko mondo odhi e sikul. Yolenge pesa koro naneno nabiatika mondo ayud pesa manya yudo go transport manya tera Kapsabet Boys High School. Kancha fundo taka, agolo taka oko mondo gituo kasi chula 100 pile pile. Ncho asetiyo kuom ndalo 3 aseyudo 300. Japuonjre Jerry Orido mane osomo e skul primary mar Masis e subkono Mawendo bende ne okalo midhiero ni ka ruogno ma joluo mantie kod lony mopogore opogore mayudore e gwego mag Mombasa ne pok okawo ting' mar somo mare. Orido manoyudo marks 374 ne oriko sewito geno kendo ne osedok nyaka e grade 6 mondo nuo. Kony ne obiro ne mana kane oriko dhi nyime kod somo e grade 6 e skul primary no mar Masis. Komachielo ruogno mar oganda mowuok e dhoodno mar Kolalsi e subkono ma Nyatike ochiwo basari ne jopuonjre maromo 62. Koro wasebedo piny kendo wasupport somb nyithindo. Wabedo mana kaka anyuola achiel, wagolo pesa matin. At the end of the year, wasupport go nyithindo madhi school. An wachake kwa konyo joma ok nyal mond liete gi nyithi kiye ma ok nyal. Koro an kaka an gisekonya, an gi nyithindo mane nitie sekendi, koro gin sani gin moro nitie nyaka college. Kata bed ni piny owacho keto chik ni jopuonje duto ma otimo penj mar klas 8 nyaka dhi e sekondar, nitie jopuonjre ma koro pod nitie pacho nikech onge mar omenda mar somo. Joe Juma, Ramogi TV, Migori.